Kenyan. Kamachielo, jagoro maduong' mar riwruok mag jotich pacho kae COTU Francis Atwoli otelo ne nyasi odiochieng' ma kawuono mag jotich kata Labour Day manombagi alap ma Uhuru Gardens. Kane oloso, Atwoli oduoko erokamano ne jatend piny Kenya William Ruto kuom siro jotich kinde duto kendo hinyo chopo e nyasi magibago. Atwoli notiyo gi thuolono mano mar kwayo jatend piny William Ruto mondo omed omenda michulo jatich ma piny mogik kata minimum wage kod atamalo 22. Then the late president, the founding father of this nation, Mzee Jomo Kenyatta, announced general wage increase at that time of 15%. Can you imagine? To everybody. And he also asked employers to increase their workforce by 10% in order to alleviate or to reduce unemployment in our country. Which law is it anchored to? Anything that comes from the mouth of the president, let me tell you, people, anything hata president akikusalamia jambo, that is law. That is law. Usifikirie utaenda kutafuta law ingine pale ingine. So wacha tupeleke president pole pole na tumwangalie, tumchunge na yeye atatuchunga. Na tunaomba yeye atupatie 22.5% or whatever he has put in his pockets. Nyakora Mojwang' gi ripot no wakawo yueyo masani ka waduogo weche.